tich matek mano kabinya. Dichwo sama nigi pesa dwano bedo ng'at ma koro riere taon. Jeje. Ok obeda beda ng'at mo. Jeje. Tiwa yana ang'o miluonga? Ang'o aluongi ang'o? Dong ing'e gima luongi? Ang'o miluonga? Apenji ni dong ing'e gima luongi? Osiepe ga gocho na dwa dhi budho gosiepena. Iti konyori in gosiepeni miya pesa. Pesa ang'o mamiyi? Yawa to dong nyocha promise awach niang' ni kisegolo niang' timiya pesa. Maga ok ne mbaka mondo mi nido niang'. Kwani ng'ato kowacho ni ka niang' wuok magi yoyo godo joma mine. Dinawe singo dinabiro ng'iewo ni gik moko dinok idhi doyo. Jeje kamane kaka idwoka? Pesa niang' ok anya chamo. Miya pesa. Iwinjo? Pesa niang' ok anya chamo gibede gi man niang' nyong'olong'olo ok anya chamo. Pesa niang' kaseyudo ni manyo mbese na madhi yweyo godo. Weya mos mama. Diketa adon niang' kaka chal ni tinyisa ni iwuonda. In kata king'iyo niang' cha nyanya golo pesa niang' nang'iewo kabat. Milion 2 dang'iewo kabat. Wiraj. Jeje kare dhi nyiewo na kata ko. Onge gima ng'iewo odni. Odni gimoro amora seche. Jeje yo kang' ni wuok kako kimiya pesa. To ang' nitweya. Ok diketa na don niang' to kinyiewo na gino. Maja nyo nianga. Puodho no wuonwa mano wena. To kare lewni manyocha wacho ni nyiewo na gi pes niang'. Lawa ng'yun ka yuchi onge gweng'ni. Ok ne kwa gi pesa. Adhir ka yuocha. Ok awacho ni dhi irgi. Inyalo ng'iewo ng'ato tiwuoyo go to mi pesa. Ne jeje miya pesa. Pesa mamiyi onge mama pesa. Pare ni kaka niang' ong'olo denda. Pesa ni e bank. Waluore miya pesa. Nok ido gi sweta. Nok inyal doyo gi sweta. Ne nyiewo na. Ne ikwa ng'ato sweta idhi doyo go. Ne miya pesa. An pesa na ok ibi kawo mama. Wawinjre kodi. Jeje miya pesa dwa dhigo. Ada dhigo. Onge pesa mabiro miyi mama. Ang'o ma miya pesa. Bed gi winjo. Apenji Maya. Meda pesa, mabe pesa moko roma. Imaya. Meda pesa, pod abro kao. Pesa onge ka. Awacho na abro kao. He. Apenji kota, ma koro kuo. Iwalo koda. Denga dia doni niang' gidel machal kama tin sani onge pesa. Iwinjo. Ipimo wiya in. Pesa niang' ok anyal pogo kodi machane e puoth wuonwa. Imbe dak nienge mikayo dala udak adhi akwayo. Jeje wuo koda meda pesa. Meda pesa ma pesa ma medi onge mama. Pesa mikwalo go be anyalo dhi kata dhi staki ka police. Kechi jakuo. Dewa. Idonjo fuku ng'ato moko yieni. Dewa. Weng'iya mama. Kendo gimitim. Onge gima chaka medo odno. Mikawo 200 gorom. Ile chunya, idhi meda pesa gi thuon. Ipani ana nyalo yweyo gi ng'ama niang' ong'olo kor bade bila. An ok anyal budho kodi. Onge pesa mabiro miyi bende onge kuma biro dhiye. Onge law mabiro ng'iewo odno. Gono te mana yie, mana volunteer madhi makonyi donia. Ineno 200 ni. Pod ibro de adwa mai pesa moko. Pesa onge go, aonge pesa. Kare dong gi simu. Adhi ng'iewo sani madhi ng'iewo. Ne mama wamire kodi luori winjo. Ok ine milande gweng'ni kendi iwinjo. Ok ine milande gweng'ni kendi mama. Kete kwe kinda kodi. To niang' nido na chunigo. Nok niwe amanjo doyo. Ok niwe amanjo doyo. Ni 255. Ikwalo kosami. Ok iwach ni kwalo. Akawo gi thuon. Tiero to tim gi mier. Ano yumo kadwa. Gidhi duogo ka okichiem kendo atedo to okichiem. Ok abi gi funda tur dot adonja chien. Kwani tedo nyalo taman kati nena. Pesa e gimoro amoro ka nyaso yudo pesa niang'. Magi ok chonge niang'. Ilando ni yudo pesa. Magi dong chonge niang' ina manyini nike kuo. Dan be ane ma denda chal kama. Chiemo ok inyal tama mama ng'ati wuondi ni ok tie. Man chiemo ok inyal tama odni. Odni ok mari mokwongo. In ibiro kata gero ute. Kare dhi kumi dhiye weya odno. Dhi kumi dhiye. Chaki duoge ka donge wuoro ka. We baro gabiya. Donge wuoro. Be mpango wakano na chato be. Biyo. Be ada wacho ni wach moko winjore. Biyo. Iwinjo. Be kiki duogi be do we wuoyo koda. Mama chiemo na boti okwayo imuti minene rudo no. Chiemo na boti okwayo ni. Dada ni ang'ini wawinjore na chuliga. Usidi injao dungi chiemo ndalo mani donia. Leo chunya mama. Hey, to dilia yawa. Hey, Joshua. To jeje. Ti irwako ni ka Christmas. Dong nyang isi ni pes nyang nyo wuok jumani. Hey. Hemo mi ni indisori malich ma. To kine jabe. Sani koro kanyar wakora. Kaka yanda rwakora cha. Hada hapenji. To pes nyang to osechwe within no minute. Apenji bing'e milion 2. Makata in mako mito dwalo rumo. Oka no mi milion 2 sani. Dwalo rumo. Ato one toki. Inyalo kwai itok ti digo wuoti duogo ne duogo. To manyisi ni ing'e ni nyako cha nyodonje box na. Nyodonje box na emene no kadhien.
wach ni jaodo ochome. Obe sama ng'ato osetho, ng'ama osetho we dhako mano koro ok chak ti gi nyinge, mano osenindo. Koro watiyo gi nyinga mangima ma en dhako cha. Ema dhi. Ha timiya di. To ng'an mana mi formula. Formula nyake ichul. Tinga mo ng'ado na mana rieko ni rieko tinde chulo. To hato dangi idhi yak mwandu kamoro to embe nyodwaro ng'ato. Chik ma chongisa no dwaro ng'at mobeto mew momiyo ndalo minche pod adhier nyonya ok anya dhi kuro. Iwinjo to ojeje. Wek lo hoko na pachi. Ok na loko pacha, ok na aloko pacha nade. To ino wuon dong ne sedhi kanyo dhier nino dak no yie ni kodi. Ingini to dala no an malosoni. To kiloso na kora chuli. Maja ode maja puonj no. No weyo kosenyom to. Koro gimitim kinyi bidona niang. Kinyi bidona niang nyang ko niko chuo igi. Ibidona niang abiro chuli kidwa pesa. Ana dhi adoni niang. Jeje to icha ji. Ok na chaji bin kinyi bidona niang kidwaro ka pesa midwaro bidona niang. Ok anyal mi pesa ni konya wuoyo gi nyako. Nyako mana mi konya wuoyo. Nyako nyokolo chik no dwaro ng'ama nigi pesa. Nya sedo pesa na mani ang milion 2 gima chaka wacho kodi yo. Hare miya to ogopa mana mi mane idhi dogo niang. Iluongo ni gine ok pay slip. Iluongo ni pay me. Pesa ma mi yonge. Chola refund. Apenji. Dak ni we miya ok kan ing'e ni biro pira mapiyo piyo kamae. Ok ni weyo to niango ne ng'iya ka ne nyalo wang'. An gi joma ng'eny mana nyalo olo pesa mokwongo kin mokwongo pesa ni mana kawo mara dwal mana ka adhi adogo niang' ne momiyo nianga odigni. Nianga okawo igari e puodho. Niang' yware mana ka weche miywayo. Isechako ayanyi. Ok ayanyi. Awacho ni adiera no kang'eyo. Adhi apenjo society kucho ng'isa niya. Ni pesa na dwal ok dogo niang'. Koro nianga okawo igari yo mek jirende ga okawo igachiel gi nus. Mano ok ane ma wang'. In monego ichula. To ng'ama aonge go to komiya yawa. Ok na aonge go no sani milion 2 yue account. Jo holawa. Achuli to dwandi ni momiyo nianga odigni. Ok anya chuli. To dong osechuli. Ti chula dong anyisi niang' obudhe puodho mathoth gi maganda. Koro maganda kenya dhi donde mi dhako dhi ochwaki. To ojeje bing'eni to wach di ma ana oligo pesa emomiyo pok anyombo nyaka sani. To kiriemb dhako, anda moni nyombo, ikia chamo gweno, ok idhi kamare ng'ere ka dang' ok rwaki. En mor mari ni ariemb dhako to ito idhi medo moro. Riembi to in kati dong' misumba, ere rachne. In kati dong' misumba ere rachne. Mabet ichweri misumba wuon. In kata tokini ok ne chal gi tok wasumbini maneno gweng'wa. Ato jo pesa go ochaji. Ok ni jo pesa ochaji, awacho ni pesa mani hola momiyo nianga odigni e puodho. Wach ni pesa ma miyi onge. Ojeje ok nya we adhi e nyako cha adhi yudo kosewuok. Ikoki keta ga gi weche miywayo. We adhi kuma dhiye. Adhi ka nyako chosewuok. Asayi we adhi. Pesa ma miyi onge kiny bidona kidwaro pesa. Kigombo pesa kiny bidona niang' cha. Ani bed gi go hopa chaka adoni go keche. Idona adoya to joma chandore gi ok mane tich munyati. Nitie tich moro. Nitie tich ma munyati nyang'ande ka. Onge tich munyalo timo mana donia. E tich munyalo tiyo nyang'ande. Oje iti kwanyo pom nindiga. Ok ni pom nindiga, koro pom akia. Akia pom nyang'ande kaka kwanyo pom akia. To koro in mane to ochiem liele manisiko goge idhi lite ni. Tok ni poda do nianga, nyaka ikwongi chandi kineno ber. Koro sani ka yudo milion 2, we baro wiya Joshua. Dhi yo dalani. Dendi ni de nyalo biro ka onge to ochiem liel mar gwenka. Chiemb liel manade? Ne kaka chiemb liel otimo dendi. Tok mo chweto mana ne chiemb liel. Mon mane tedo ga mane wede na in kane yude watni matoko ni eli. Mago ne wede na luongo kana donjo to girwaka te. In dak ne rwakie. Kori winjo. Pesa ma mito onge indi adhiya. Kika chaka yudi e dhod mama cha be kiri yue. Chame loya go. To makalo igo ni. Sano to nyaka miya. Okamiyi, awacho ni okamiyi. Sanati dwandi ne momiyo nianga odigni e puodho asewacho ni onge pesa ma miyi. Achuli manade? Achuli manade? Kiaya. Di hini ng'eyo ng'ami wuoyo go. Di sa chondo mera choma onge pesa gi. Kagi yudo pesa to watu koro wadhi tero. Wadhi yawa. Hato wadane. Chwalore manade.
Odi ka. Odi. Ai, jaber. Abiro. Dong yang ngisi ni pesa donjo ni. Pesa donjo ni tana ni dudi. Ai, karibu machiegni. Ni tako seta. Mano tako mane chiegi? To koseta ni mondo agol pesa, agolo pesa. Igolo pesa how? Pesa mane jeje? Akone ni en nokonya donia. In gi ming'e en chamo pesa niang. Koso? Ng'amo doyo be chamo ga pesa niang, isene? Milion adi. Bank. Mose donjo saminja wuoye kodi ni. Koro gik minyalo chamo ng'eni biro mana wacho. Milion 2 odonjo e bank na. Mara ok an wuon niang ya okuong donjo kuoma kore kwang'iyo kaka watimo. Dong kura no kanya go plan gi pesa maonge go. Ng'e kaka biro timo. In beda dong pesa to dikisumo ka dakika diyawa. Or nambe ka winje mit pesa. Ano kidana winje much pesa. Ido winje mit ne mate. Yawa. Ne antiere gi akena tim ni nango. Danga orni KCB ni segi nene. Account ni se yawa. Or danga simu. Simu. Yawa. Apenji ot ke losi ango koso ibuda ne pod pesa. We walo gimicha me od ni duong. Simbane to rach ya donge ti jara yawa pok to ang'eyo simu. Adhi ng'eyo tach, adhi ng'eyo. Adhi ng'eyo pesa chang'eny. Mula mos. Mula mos. Kaka tinu luonge. Pesa di mineno kaber kodi. Gin pesa di mineno kaber an kora kia go nengo. Ino poga diere. Yor na milioni donge. Kaw gin kawa kwota yawa. Kawa kwota mondi bodongo abiro ng'eyo kaka timo. Idwa chame we nono ya. Ora da wiye mok. Bingini ndalo mane ne dhako ne konya doni yang nachike yang. Achike kom, achike kabat. Acho kune se wilo gi dhoke gi mominya confuse. Winj gima wacho ni, nachike kom, achike kabat. Achaka chike na biro ng'eyo ne lwang ne gunde adi. Are. Io chiel fry. Oko chiel lwang ne adwa no chak pur pith ma lwang ni. Ber ja chiche ber Japan kucho mali. Japan. Ber mali. Atokalo timbio piokel no alawa. Kodi winjo gima na adwaro. Ni aura kusatim nango. Or milion. Milion ok anyal yawa. Dong nyangi sina dang'iewo gari yawa. Koda ka oro duto. Or 0.75. Ai. Yeah? Ing'eni kaka nyo pesa donjo na. Kaparo kaka nochwe kitong'ori kaka nini. Achiu karikni makeka. Kata wanga otama luoko. In fact ing'eni wangi doki umo go gudu. Otama luoko. Ora pesa ni tieko gero. Tata wicho. Dena ka odani. Oro ni kanya 250. 250 okichago koro kata korim to wabiro ng'iyo kaka watimo. Mano kata fundi mapoka wuoyo godo yawa. Mano kata okrom wuoyo gi fundi. Tapenji pesa na ikete ich lach. Pesa no kudiro wuoyo gi fundi. Koro meda gimoro. Wawinjre kodi in be. Pesa na ichaki kete ich lach imbe koro 250 kaseketo ni simu. Ang'o makoro chandi? Mere 50 mar bogo gi fundi mondo wich maler. Gi pesa migolo godo. 250 oro mana migolo go. Donka golo to dhi ng'adre je. Iwinjo? Lepa gi oluoro koko. Mokwongo algo unarwakora maler kaka ja pesa. Mokwongo wana ng'i ka pesa no donjo. Ing'eni ja ofora. Odonjo danga wuondi yawa. Danga wuondi. Oke odonjo. Lakini adwa ni nyusi maina ni we mondi poda kito patati. Unung'eni ko ketnu password ma serious. Uonge. Tapenji danga kisi matin tu. An gi pesa yeye yawa kisi abka kisi to 100,000 ang'o machandi ok impo loso pesa. Or mondi 100,000. Or pesa mondi ating'o sima lweta 25,000 osedonjo. To ng'ato kwongo tiye kichulo, wanga chuli mapok itiyo yawa. Niluoka. Or arito. Koro na adwa miye chike gan be. Asebiro dalani. Ka kisi abiro miya 100,000. Ka hagi biro bedo 50,000. Agi duong malo kising. An gi pesa, an miwinjo wach nane dosi. Inok uyie ni wuoyo sana nikech in gimi dwaro tabiro miyi. Nikech ok ne ka chiga taweyo kujuchu. Mokwongo ni ang'ong'olo kor bade. Iluongo nana. Ni ang'ong'olo kor bade makuma nyadhi go onge makuma pimo nini. Dinyewo ne kunyiedha wichrego. Adhi ng'iewo ne koro iyie gi chike. Ka hagi to 50,000. Ka kisi 100,000. Atro ok tek ni pesa donjo era sida. En man kori ibi daily. Abi pile. Ok mane ka winjo mit pesa. Koro odiochieng' achiel ikisi didi mondo mi yud pesa maber. 28. Idwa tieko na pesa. Ng'ane ka. Niang lot. Ok ibi chamo mitieki.
niang achamo. Niang pod lo to kibichamo. Kit kaka mama ni orwaki kawuono. Dong aler, aler. Iler nang'o ne aka lepi chalo. Kwani in gima neno ni ler, in neno noli. Inena tao. Ne ofuku malabu. Ma uchalo nyaka jok ma gore ne aka lawi chalo. To ng'wan na ok ni nwachalo joma ne gore, ng'wan to ng'wan. Ano dako dang we wuok malich kama an gi lewni odaka ineno. Lewni in go. Tere shida law kende. Machiro koro kachaka dhi. Ibira tamila wok bate kise golo pes kise gi age. Achwadi law. To law go imbe magin lep chuono, imbe ni rwako gi kusu. Mago we penjo ku wi. Ok nyaka penji, ere kaka danga bed na rwako law makek nwa. Pesa dondre, ai dondruok ne mar joma. Biro tieko pesa. Nyathi wa nyong ti nyonga. To gine ne kare mondo mi alok law moro ya. Dung lepa gi kuro nyaka na bigo chao. Kine ka ne ng'wana kod gi kuche. Achaka bigi mbi chapo fuku ne. Kine ka kuro gini bedo na matek. Danga loki. Ato ng'a pingi od nito. Ng'a pingi to. Donji. Mula yo go ka koni ka winjo kare mo ringo maber. Chungwa. Amul gi komane. Kami mulo no, kami mulo. Kama. Lweti no kiyeng kanya ko diambo. Yinga lweti ni kanya ko diambo ya. Donji lok law mondi lepi ko bro lela. Mai ot mitela yawa. Maka. Dongi winjo feel comfortable. Mo ka toe. Maka toe. Dhako no dong da wuoro. Oka ni ane mo kanya chamo ne pesa dikwo. Adwa chamo. Masano yudo ni adwa yako bigi duogo. Chama goni. Ani wul pesa ani magoni. Ikonya? Agoni cham. Ato kasuri. Cham. Mae ot muniga dage. Ya ero ritane. Mae ka munigo bina alwora ni be. Ok ma ke yelo somber choria ne ku. Ero. Ini nyaka losi losa ma serious. Ikoni loso ya. Igunda. Awada. Kose dwa nang. Kose nyaka losi. Ichi ni ngato nyalo maya ikosi. Dichi ni ngato nyalo maya imo mi losa kama. Idwa golo chunya dala. Okari duogi gol lepi ko kai ma. Okagolo, iwinjo gima wacho. Loki chungane gi ka ngeni. Tida na wuoth gi tienda nono. Ere ngatu. Akare lokri ane tigi madwa ng'iyo. Lokri aloka. Yamato mbas na yawa. Kata pesa rume ngama yala onge kata chief ok luonga. Ngade luongi. Ine mi ber ke chama. Ana se yini chama ni ke no ka. Ineno del machwegi oluoro chandruok. Emo be nyakoni ka pesa mi stress. Koro imbe rita, akwa irita. To nyoke ka se DC apode ritruok mane midwa. Ema penji. Lewni to ndisa okadagi. Ka winjo luch ng'ato kuom lewni. Ok ang'e ni wuon paru nitie. Luya mora winje lewni gi mok. Mano luch perfume. Ok perfume yawa, ang'ama tindo tiyo gi perfume ang'eyo. Koko mang'eny. An gima wacho ni winja. Tiyo gi perfume ang'eyo. Ma winje ng'ut law ni to chal law no serwaki kata miago. Rwak to no serwake lakini. Ng'ama no rwake wuon paru. To en tie. Kusaloko law kata wuyi wada ni ndo. Machacha ni 6 feet deep. No se dika. Timia law makata luoko kiluoko ya ok ni luoko mo. Gigo na luoko. Na luoko en mana ni muche manotegno. Nodungo ngogo. Emo miyo pod tik ne pod. Yanyo na dichuodo pokata kasira na urubo. Kiki yuagi mama, kiki yuagi mato koro mana mwaloso makawuno. Ok nyaka non yawa. Iwinji. An aheri malich. Aheri molokora kanisi nyugo minjo ji lewe masewilo radabal. Ina aheri ok anyao chaka we na dhi kuom ng'ato. Koro ng'ina ne samoro ji nyalo chanda chiro mono ofuoge siyo chuo kondisore. Ng'awa ka gisiyo kiri ibedo forecasting yo mbele walos ni gine. Ikoni kuma dhiye mang'i. Mirango tiro ni kumoro kendo. Ero. Luore ne? Fupi rao ndero wa. In sawa in sawa. Ikoni ni era gokinyi. Sani okinyi ni sera. Chon malich. Ero. Unge wach. Koro ang'eni adhi. Ikadhi e bengi kucho tadhi agolni pesa moro nikech ng'eni mimulo gogo kano. Awinjo nonego be na chuli. Kendo koro jugi tiyo kodi maler. Onego be na nyathi be in go. Be in gi nyathi odni. Nowaya gariyo. Ariyo. Ko nyathindo to ng'ama dhiye. Kichanda sei. Ok pesa gigo ema koro waero wakonyiero go kodgi. Onge wach adhi paro koni lawni to ng'ama nyalo geng'a yuka onge ng'a dhi geng'a. Adhi ka jachir. Adhi ka jachir. Very jachir, very confidential. Onge wach. Ero. Ka ng'ato si abiro medo gi ng'wech samoro. Arito pesa. Irito ang'o? Dong maloso ni godo tok lawi. Adhi omo yawa, adhi omo. Mana ka chopa Kisumu ni takuni
golna pesa moromo mulogo. Mulogo ka miya paro ok ber 10,000. Ket 25. Dong mulogo ken half of a gig. Kore nen 25. Lakini gola dalana. Ai gola chuth. Dalana ai gola chuth. Ero. Hey! Udwa yie teda wuoro. Ane mo dhako cha nyaero nyitho na ne kia ang'o ba. Udwa yie wang'ani. Kwanza lep chuore mo wena kagegi. Dong nyaero tiegni di aora no dwa dhi luoko. Lep chuore gi mada dhi ka atiele tiegine. Ada dhi tielo le tie aora. To nduru modwa goyo ene mung'e kende. Odwa ng'e mani kodo to chuoro to. Nyaero walo ga koda. Pesa nene madwa konye chamo. Dongo wuoro kodoyo mani madongi pesa. Adwa chamo dhi giduogo, adwa chamo ne maber chuo. Unya kata na ol.